Machiegni weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni riwruok mar nurses e kaunti ma Siaya obwogo mar bolo tije gi piny kendo chako ng'anyo mar tipo chakre otieno ma kawuono gino mabiro rocho chenro mag thieth e ute thieth mopogore e kaunti no. Mabiro tok ten kaunti ma Siaya rem keto e tim winjruok manobedo e kindgi kod nurses go moyo dwe achiel mokalo. Kotene kod jagoro margi Kennedy Amisi, jochiw thieth go wacho ni ne gichungo ng'anyo mokalo bang' ten kaunti ma Siaya singo mar bero negi lwasi mar tich e kama oting'o medo gi omenda mabalang'. Jogo machiwo ga thieth miluongo ni nurses ma nie e osiptal mar piny owacho chakre kawuono gotieno aka gidhi bedo e kuonde mag chiwo thieth nimar winjruok ne waketo e kindwa gi county government ma Siaya me en ng'ano mondiko wa tich to winjruok man waketo gi duto tete onge ma county oketo e tim kata nachiel kata kwa wacho achiel kuom gi mar ng'iyo ni pesa ming'ado ga kuom jotichni ma county nen gi uweso mar mondo olos kapod ne ndalo 30 mane waketo e lwetwa chande pokorumo to ma bende duto te pod county okong'iyo wachne. Wadok e strike nikech ne owinjire ni gidhi chulo third party deductions, pesa ma ing'ado ga kuom osara ma kaka mag loan michulo go SHA, mag insurance, mag SACCOs, to nyaka kawuono ok gichulo. Kendo banks olowa gi simbe kendo pesa matin modong' mochulo e bank cha ging'ado. Ng'arachielo chwad gi magina monegi